Kisumu en riwruogno ero mar Future Generation Movement mabende deal kata tiyo ahinya kod nyithindo matindo alwora kaunti ma Kisumu. Koro ka okang' mar puonjo nyithindo go eko kanyakla kod keto alwora maler ahinya e chirono ero mag soko e boma ma Kisumu. Kotelnegi kod founder mar riwruogno ero mano Pastor Moses Owiti, giwacho ni riwruok ma kamano ero ne gichako mar chiwo thuolo ne nyithindo mondo oyud puonj makare mabende biro loko koda ka ngimagi e kindeno ero mabiro. Wach mabende nosir koda ka pastors mopogore opogore mabende noyuoro tiegruok kata puonj makamano ero. Wan e team mar FGM, Future Generation Movement, to wabiro yweyo gesoko nikech wang'e maler niya, kibedo maler to koro kibedo machiegni gi Nyasaye. To kawuono ni nwaneno ni mondo wakel nyithiwa kamoro achiel mondo mi gibed kamoro achiel, gibed gi gima ginyalo timo gin giwuon. E Kenya ka wan gi gik moko kaka mothers groups, youths and so have you, lakini pok nwang'iyo maslahi mar nyithindo. Koro nwabet kamoro achiel mwaneno niya, nyithiwa gi gine jok madongo makiny. To kokwa piedho gi kawuono to kiny ok bibet maber. Idhi yudo ni nyithiwa moko e iye kae nyalo preach, to moko be nyalo translate, to moko be gin jower maber kabisa. Koro kwase realize ni nyathini nyalo timo kamae kaka translator. Ng'eni tek yudo nyathi ma sani nyalo translate English to Kiswahili. To kwase realize ni nyathini nyalo timo kamae, we help this child. Wakonye mondo ong'e ni magi manyalo timo, I can earn something with this. Anyalo bet maduong' to through translation I can get some money or I can help the community. Program wantie go ni luongo ni Future Generation Movement. Wadil gi nyithindo mathindo. Nikech kanisni mwantie nwaneno ka kanisni mwantie nitie program mag mine, nitie program mag wuone, nitie program mar kanisa. But nwayudo ka nyithindo ne gionge gi program. Ka gisedhi lemo to gidhi dala. Koro nwakama wawinjore gi joma nitie mwawacho ni mondo mwachak program kata gima waboriwo go nyithindwa kamoro achiel. Momo nachako FGM, Future Generation Movement. Odil gi nyithindo kende, Sunday schools kende, to en program wachako. Ok wayiero kanisa mora mora. Obed ja Catholic, obed Muslim, obed kanisa mora mora mong'eni nyathi tiyo ne Nyasaye. Warwaki mondo mi bi, mondo mi wariwre kamoro achiel, mondo mi wami nyithindo gi gimaber ma gibobedo go mbele. Mane momi watiyo gi the word Future Generation Movement. Event makawuono en achiel kuom event ma wa hold every time ka nyithindo oloro school. To mokwongo wamiyo gi thuolo mar gero gi e gik mamoko ma ginyalo timo e ngimagi mabiro. Wang'eyo ni e kinde mwadake ni thoth jonyuol odich kendo ok giyud thuolo mar gero nyithindgi kod tim maber. To wayudo ni e kanisa kaendi ema wanyalo puonje values of life, nikech e gwenge kuonde ma ji odake wayudo ka nyithindo kethore. Moloyo kata kama wantiere ni iluongo ni Gesoko, ibiro ka nyithindo matindo kethore. Koro miyo gima watimo event mar nyithindo ni e bwo kanisa kaendi en mondo mwagergi, moloyo mondo mi gibed nyithindo man kod kido maber mokwongo, to gibed gi nyithindo moko mabende wang'iso gi ni ngima mabiro bende nitiere, kendo mondo mi gibed nyithindo mabende bro lony kuom dwaro mar Nyasaye kendo gidake tim maber. Aniluonga ni Pastor Moses Owiti, Senior Pastor Universal House of Prayer, One Airport Culture, and the founder mar Future Generation Movement. The idea of our goal is to build the future of our children, and we focus on 3 areas. The first area we focus on and the Bible. We're going back to the biblical background. Number 2, we raise their talents. And then number 3, we focus on the environment. My is our second event. Mondo me kel nyithindo together
about the future of their. The first thing matimo and first we are teaching them about the awareness mar the environment. Mondo nyithindo ng'e ni aluora kama gintie nyaka bed maber. Kata gin e school, kata gin dala, aluora nyaka bed maber. Then number 2, we motivate in the way that nitie nyithindo man gi talents to puro luor. Koro kwa bring other kids ma already are exploring their talents, give the bedo give that motivation, that courage, mondo gin begi bring up what they have. Then number 3, we also raise. Once we have identified a talent, we raise mondo me in future margo bed maber. Come on.